Kinde alama mar goero kamano mane obagi kaunti ma Nakuru. Jatend piny William Ruto mane oten kod apisa mamoko madito mag piny owacho koni gidhi tiyo ne jo Kenya duto kendo kweth maketo gi tesre kik par ni nyaka kwagi ng'uono. George Bati nigi ler mathoth. Alama mar goero kamano bang' yiero maduong' mokalo. Jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oten kod jotelo mamoko e piny owacho ka weche mag siasa bende ne ok odong' chien e twak margi. Jotelo go mag Kenya Kwanza kotelnegi kod jatend piny William Ruto koni ok gibimbe kotol e chenro magisechako magichamo go nyadhi ni dhi kelo lokruok ne jopiny. Nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa na katika taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya. Jotend migepe Musalia Mudavadi owacho ni gionge sa mar dok chien kendo ni wang'i ng'iyo chopo singo mag dongruok mane giketo ne jo Kenya e kinde mag kampen ka jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro to seyo kweth mar Azimio ewi rombe magisebedogo ma okoni gin mana mag ketho sane jopiny. We are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. I want to set a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Ewi weche mane oliekore ni obila ne odhi e dala mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i gi dwaro mapok oyangi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyero wachno kokoni gidich gi tich ma ok ginyal keto bila gi tije manono machalo kamago. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Police service we have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. E kinde ne masiasa e kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre medo chwakore, moko kuom josiasa mag duond bura mar Jubilee mane oyuoro e nyasi mar alamno odhi nyime ka gisingo ni gidhi tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza ka gikoni yiero ne osetim kendo koro gimodong' en tiyo ne jopiny. George Bati.